lemo ok neg ng'ato. Kono mga jong winjo kanyo gi iti ni lemo ok neg ng'ato kabendo miyowa nyaka moko kuom andike mabende lero kit lawa mabende din mar jo Kristo so yiego kendo maluweyo makare. Bishop, nyiswa ni to yes. Wang'eyo ni in jadole kanisa mar Power of Jesus around the world. Kanisa mabende oseng'ere ahinya, entiere gi jower manimba kamoting'o nyaka nan gini. En kanisa mabende nwawinjo are chon kendo osechung' kar tiende. Onge ng'ikruok mosebedo pok wanyo ni Power of Jesus obedo kod pogruok kata. Nyiswa gino mosechungo kanisa makama. Ahinya to kibende ng'iyo ka kanisa tinde gibiro to pogruok thoro bede. Weche bende koro miyo iloso kidienje moko makelo lal ne oganda jo Kristo. Kamano ne wae foundation maber mar wach Nyasaye mangima kaka na wuon apuonjo kanisa ma jo IC moloyo to gi Catholic bura ja Catholic tan ka somo skunde mag AIC koro foundation ma yuko kuom weche ma Nyasaye ogin weche mabag nego tae bang'e ka chako wach Nyasaye mondo koro beje tich Nyasaye tatemo mondo alum chik moriere gi muma kendo asomo muma mang'eny kendo bedo puonj mathoth omiyo ka chako telo n'oganda Nyasaye to Nyasaye osetelo na yore mang'eny man ma wuoyo kodu ni amene wuod Jarateng mokuongo anyalo wacho moyalo White House ka senator osebedo piny kendo jotelo mag Amerka obedo piny to ok mano kende yande 2019 na address parliament ma Amerka city mar Phoenix, Arizona kendo jotelo mar chieng' rapar mar Martin Luther King mane ok oyiene ng'ata wuoyo mak mana citizen ma pinyno to kuom ng'wono ma Nyasaye gi tich matiyo moriere tir maonge bang'e iye nomiyo jowuot Amerka nomiyo thuolono mondo mi abedi awuo kod House of Representatives kaachiel gi members of parliament mathuoka to nowuok maber nikech chenro moro dimore to an gik matimo kama aluor kata kinyalo ni e piny mantiere ni ng'ato wacho no mi pi nto pi ni nyiewo gi sing 5,000 kata 10,000 nto dhi mi ngima mano ok adieri. Yesu wacho ni an yo an ngima an adieri ng'ato bi kawura moko kadha ka ng'ato kong'e muma tinyalo loso mondo chiemo ng'ato nyalo loso chiemo chiemo to ng'euru ni ka Yesu nodhi lamo gi yo kech no 40 to kano tiko lemo to je chino biro ire to kono ni in wuod Nyasaye los kitegi mondo lokri chiemo mondo ji ocham mondo cham to Yesu nokone Satan ni kikitem ruoth Nyasaye dhano ok nyal bedo mangima nikech kuon kende to nikech weche ma Jehova Nyasaye nikech chino ng'e ni Yesu nigi teko mar koni kidi mabiro chiemo nyalo bet nikech en gi teko mano nitie to nok onyal winjo duond jachien to sani ka ji lemo to chuje moko pore kuom gi magalagala mamiyo gi tomato moko malich mabwogo ji emomiyo gima kama nyaka wakwer gi teko te ni chuje mochido gi ok onego bedi e dier oganda mag Nyasaye molo te Kenya masani to gi Afrika masani to gi piny mangima masani ok wayie mondo ng'ato practice gini e piny mangima. Jaote winjo kitayo wach mar mauta